Oyaore nyokora make jwang kendo machiegni odiochieng' ma kawuono ma en ndalo 30 mane dweni mar aboro. Orwaki ni machiegni mana ndalo achiel to dwe mar aboro ni rumo. En dwe ma gik mathoth osebedo katimore. Wasebedo gi mago matimore paw siasa ahinya e thurka e county uzwa kumora mora mawuok waseneno ka telo koro iloko wuok e telo machon ka donje telo manyien mano tokiero. Orwaki ni machiegni chero ni machako kinyi ma kawuono sa 12 mar okinyi sani kama koro wamoke amoka san to datere nyaka sa 6 mar odiochieng' kama dhi koni gigo mathoth ikete mana ka machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Oyaore nyakora Ramogi Tv kamoro mora ma intiere ageno ni ichiew e yo makare kendo ikori e yo makare mar dhi oraka mari mabende itimo mar yudo yuto mari odiochieng' ma kawuono. Ka kamano machiegni e chenro mar piny nyinga Joyce Oduor. Orujo kanyanam kamoro mora mintiere en geno mara ni pinyo oruni e yo makare. Mathoth osetimre mana kaka Cleophas osewacho. Mathoth pod medo timre odiochieng' manyoro yiero no tim kuonde aboro e pacho kanya ka sani nitiere duoko mosewuok. Moko bende pod dhi nyime gi kwano. Wabiro bedo kwa mi duoko makamago odiochieng' ma kawuono e chenro mar piny. Kamano machiegni chenro makama bed kodwa nyaka giko. Nyinga Sharon Ong'ao. Sharon Oyaore. Oyaore inya Cleophas. Achako dichiora. Achio maber. Mak mana in. Achio maber. Amuonyo e yath miluongo ni ABZ. ABZ mana mar minyocha nka githagi. Okada wacho. Anye yadhno. To kora ni onge chiemo kuom sa achiel. Adga atemo. Ber, ng'e de warming ber. Bang' weche moko nyaka itim, nyaka ibuoge njofa matin. Joyce. Amba tiyo maber. Magone Nyasaye erokamano. Donge ber. An gima omako dhoga ni odiochieng' manyoro pod ji medo mana duokore kata wechego madoho. Nitie gigo ma pod medo donjo ka giga. Achwe kawuono nitie gima dhi timo mano pre-trial conference. Wacho ni kawuono koro okinde dhi chopo kata kamano andika ma kamano nitiere oko ni kuom okinde maromo 54 mag William Ruto 4 ema dhi do thuolo mar loso kata mar twak e doho kacha. Magazimio maromo 42 4 ema dhi do thuolo mar kanyo. Wache ma kamago bende nitie gazet kama. To kata kamano jogo mano oro kwayo mag bedo osiepe do LSK koro yudo duoka kuwuok kuom wacho ni petition namba 9 mano jatend piny Kenya moyier William Ruto. Makoro wacho kanyo ka okalo kuom okil mage mago mag Kithure Kindiki advocates. Makoro ne kanyo ka wacho ni kwayo gi ok en gino makare nikech petition namba 2 ma en Martha Karua ne en jakanyo mar LSK in the 90s. Wacho ni higa mar 1999 kanyo Martha Karua ne jakanyo mar LSK. Wacho ni ok gine lony mora mora ma LSK dikelo kacha nikech mondo ibed osiepe do nyaka bed gi gimoro milony mibiro kono do ni mai kamae kaki winje. To kata kamano LSK bende no sekono oganda kalure gi andika mare ka gikwayo mondo rwak gi e bura makama. Ne giwacho kanyo ni kosogi kacha gidhi bedo gi thuolo mag duoko penjo 3 ni kwano mburu ma ni all cast vote tiende ang'o. Tij Chebukati kaka jakom en mane, chik wachango kotenore kod kaka oganda nego bedi wo kendo luto mbulu. Magi penjo mane giwacho ne gidhi duoko kendo gidhi konyo chiwo paro mopogore ne do. Kata kamano warito winjo. Wacho ni koro kakore wacho ni consolidation cha osetim. Kelo iko mora achiel. Odhi dhi nade. Wacho ni magi gik ma dichako kawuono Joyce. Kata kamano wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono bende mana kaka isewacho ni okinde mago maga UDA mago mag Azimio. Giduto odiochieng' ma kawuono bende bibiro migi thuolo mar ng'eyo ni ng'ato ka ng'ato biro wuoyo kuom dakika di kata kuom seche maromo nade. E kinde ma bende koro gintiere do kacha ka ichako yal bura makama. Bura makamano bende wang'eyo ni jo Kenya osebedo ka rito gi siso mar ng'eyo ni do maduong' mogik kama pacho kae biro chiwo ng'eto mane. Ng'eto ma bende wang'eyo ni kochopo juma manyien mano tarik 5 wabiro ng'eyo kapo ni gisiro loch mar jatend piny moyier kata gikwedo oko loch makamano. Gigo ma bende wabiro bedo ka wamenyo ne joneno magwa achiel kachiel. Bende karan mar bad miga mana kaka nisewacho ni okinde kokinde kata mna kwith ka kwith idwaro gi okinde matin. Mano kalure ka bende nowacho ni e hema kacha nyisa ni okinde magi ko biro 50 mag Cleo biro 50 to mag kata mna mag joneno onge kacha. Koro momiyo wacho ni ber ka gibiro matin kamano nikech kaluore gi thuolo mabede nitiere. Kok manya kora mga jang mana kaka pile chendo ka chakre sani bang' madhi kelo ni weche manyien adhi kelo nyaka duoko mabende osewuok e kar chung'od bura mopogore bang' mano
Cleophas Oluoch biro bedo ka kilo ni nonro mar gazet okiny makawuono mana kaka pile chieng' tich ariyo bedo gi jofwambo magwa mabende biro kolo gazet gi Cleophas. Bang' mano Joyce Oduor idonjo gi twak e chenro mar opiny. E chenro mar opiny nyakora Ramogi Tv kata Cleophas Isha bende wadwa mana temo nono kaka yiero setimore ahinya to kom mar gavana mano e county ma Kakamega kaachiel kod county ma Mombasa. Jo Mombasa gi jo Kakamega goyo siasa e yo machalo nade. Ponono en siasa mar dhoudi kose en siasa mar duond bura. Magi weche mabende wabiro medo kolo ne joneno magwa mar mondo mi wang'e ni aponono nyaka sani kata pok wang'eyo jogo mabende oyombo e ng'weche mar gavana e county ma Kakamega kata county ma Mombasa. Tang'e ni kinde mabende wabiro dhi mbele kod chenro magwa. Duoko makamago biro bedo ka donjo to wabiro kelo ne joneno magwa achiel kachiel. Nakoro moge juang kai simi jo twak makamano mano teri sachiel nyaka sadek gino mantiere kanyo madhi temo nono ma Joyce bende ang temo mondo penjo lony mang mano go studio kinyi makawuono en mar rango ni Mombasa kacha tigo e yo machalo nade wacho ni Mombasa en moro wacho ni metropolitan kata ka en cosmopolitan en gi ji mathoth mawuok e dhodi mopogore opogore oganda mawuok Ukambani ni machiegni kacha gigoyo ombulu ne yo machalo nade waneno kweth machielo mano wuok e gweng' kano telling kod governor machon ma county ma Nairobi Mike Sonko bende kano chopo kata ne gisero Omar Sarai mago jogo mano wuok e kweth kata dot no mara jo Akamba koro kama ne gintiere kar kacha gigoyo ombulu ne yo machalo nade bende giluwo siasa mag dhoudi gigoyo ombulu yo machalo nade ang'wa bedo kod jolony mondo kono ane kaka igoye kata gwenge mag Kakamega to magi kuonde duto mane ochore ombulu kata ochora luto ombulu tarik 9 kendo ne giti obagi odiochieng' manyoro nyaka sani duoko meno mana donjo nyaka sani jodak e county ma Kakamega kod Mombasa holiday to sirumo do no sirumo kana nyithindo bedo ke skul nyithindo bedo ke skul mana kaka gimone go beni dhi nyime kata kamano weche mag doa ngwara sadek nyaka sauchiel mano kata ken nyaka sabich weche ma pod angwarango ni mar koro mokanyo sabich mara onyango nyakora moge janga wachiri achiel kachiel nyaka e do maduong' mogik pacho kae kama bende wadhi chako winjo odhi bedo bura e tielo mokwongo iwacho ni mitema mana motelo ne chako winjo bura yanga inya chake kawuono kata kamano chik miyo do maduong' mogik thuolo mar chako winjo bura makamago kata odiochieng' makiny iwacho ni bang' seche 24 pod oyiene do mar bago chako winjo bura makamano mano monego bed ni chako odiochieng' makiny warwakini machiegni sani ni mar gigi duto mawango ka wadhi bedo kod jolony jogo ma wigi otimo jere kendo wadhi bedo ka mondo mi wakelni twakni achiel kachiel gigo duto ma wadhi bedo ka wakelo duoko bende ka donjo wadhi kawo gi mana achiel kachiel bende walando ni mana e Ramogi TV ka chak tudi kodwa sani nyaka sauchiel mar odiochieng' ni mar ang'wa bedi ka mar bedo wang'i ka ikono wakacha SMS line wa mana riade ka uchiel nono ka idwa e Facebook Twitter Instagram mag Ramogi TV ka wantiere live sani nyaka sauchiel an bende tudri kod e Twitter mara @Cleophas Oluoch nyakora Ramogi Tv kinde mabende tudori kodo inyiso wa nyingi tinyiso wa ni ineno wa ka intiere gwenge mage ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor Twitter handle @JoyceOduor_. Nyakora Ramogi Tv ngambe me tudri koda kaka pile mbui maga kore Twitter, Facebook, Instagram, TikTok duto te iyuda @Sharon Ongao machiegni nikech ma en rupiny waidi thundweche. Tomorrow we are expecting the pre-trial session right here at the ceremonial hall. Nyakora Ramogi Tv kamora mora mintiere machiegni weche manyien okinyi makawuono nyinga en Sharon Ongao. Parno duche manyoro nyakora Ramogi Tv yiero ma adundo notime e gwenge abore pacho kamoriwo counties ariyo county ma Mombasa kanyakla gi county ma Kakamega duche manyoro jodak makono noyudo thuolo mar yiero gavana margi koriwo kar chung'od bura 4 mano makacheliba Pokot South Kitui Rural Rongai kachiel kod MCAs bende MCAs ariyo kata mana gwenge ariyo bende noyudo thuolo mar yiero MCAs mano
kanyakla gi Nyaki West. Nyaka senya kwa Ramogi Juang ntiere kweno mabende podi dhi nyime e kar chung'od bura mopogore kata kamano nyaka sani magi gene duoko mabende koro osewuok. Abiro chako kod kar chung'od bura mano ma Kitui Rural kama bende jal makoro oyombo iluongo ni David Mboni Mwalika mabende nochung' kod otiko mar duond bura mar Wiper mabende gisani koro oyudo komno kendo e thuolo mar ariyo ka koro noyudo kura 19,745 e thuolo mar namba ariyo ne Charles Nyamai mabende nochung' kod otiko mar UDA mabende noyudo kura 10,178 mabende koro wacho nyiso ni e gweng' ma Kitui Rural kom od bura ma Kitui Rural okaw gi David Mboni Mwalika. Kopogore gi mano bende atiri nyaka e kar chung'od bura mar Rongai mantiere e kaunti ma Nakuru kanyaka sani jaloch ma bende nochung' kod duond bura mar CCM ma bende noyudo kura 593. Koro e kaunti ma Nakuru e kar chung'od bura mar Rongai jod bura moyier mano mar Rongai masani nyinge en Paul Chebor ma bende nochung' kod otiko mar UDA. Atiri nyaka Pokot South kama bende jo lutombulu e kar chung'od bura ma Pokot South bende noyudo thuolo mar yiero jaod bura margi. Nyaka sani jal ma bende oselandi en David Poxina manochung' kod otiko mar KUP mano kup mabende gisani koro noland kaka jaod bura manyien moyier mano mar Pokot South ka noyudo ombulu 28,225. E thuolo mar namba ariyo en Simon Kalekem mabende nochung' kod otiko mar UDA manyaka sani noyudo 15,298. Mago gin duoko mabende osewuok kar chung'od bura mamoko duoko makamago kosebiro wabiro bedo kwalando ni parni kaunti ma Mombasa kanyakla kod kaunti ma Kakamega kweno pod dhi nyime duoko makamago ka wano osewuok wabiro bedo kwa mi ka parni kaunti ma Mombasa kanyakla kod kaunti ma Kakamega noywayo jochung' 7 duto te mabende nopuodhi kod duol mochung' ne weche magiero. Koro duoko makamago kabiro wuok en duoko mabende biro bedo kwalando ni achiel kachiel. Kopogore gi mano nyaka Ramogi Juang wadonje weche mag doho ka bende gisani oyudo ni karan mar bad migdegao mano mar doho Ann Amadi oyango ni mano kinde 4 kende ema idhi yiene gi yalo e lo kweth ka kweth manie od bura mano mag yiero mar jatend Kenya. Amadi wacho ni nyaka sani ikruok ni kare ne chenrono kendo odiochieng' ma kawuono romo makende idhi bagi e doho no mar keto weche kare ne chakruok mar bura. All the filings have been done, and tomorrow we are expecting the pre-trial session right here at the ceremonial hall. Remember, the last 2 petitions have been done at the Supreme Court, but the space there is so restricted, is so limited. You saw that the parties have large teams, but the numbers will have to be restricted because the space cannot accommodate everybody. Judges from the Commonwealth countries, led by the retired Chief Justice of Tanzania, Honorable Mohamed Othman, among other judges who will be joining us. All the 7 judges are expected to participate. Nyaka Ramogi Juang kopogore gi mano eni doho mamalo mogik mapacho ka odiochieng' makawuono chaka yanga chenro mar bago romo makende mar jobura ewi weche ma ochwal e nyime ewi duoko mar yiero mar jatend Kenya. Romo makamano tisi gi dho jolony e chike ni pre-trial conference. En ang'o gini matimore e kinde romo makamano? Wayuda nena ler makende. Bang' chwal ne gibuche chiko ma ikwero godo duoko mar ombuj jatend piny e yiero matariko 9 dwe mar 8, doho mamalo mogik Supreme Court koro ikore ne chako bura. Chakruok mar bura bedo romo mokwongo ma dho ngere dendo ni pre-trial conference, romo ma yawo dho rangach mar agola mar bura ne okinde mabiro twero wach ka gichamo nyadhi e lony ma gin go e weche chike kod ng'eyo margi ewi bura mochwal e nyim doho. Romo ni mokwongo nyiso kaka doho biro tayo bura, kendo kaka okil Eric Komolo lero chike oketi mago manyakalo kendo manyaka timre romo mokwongo e doho maduong' mogik. En chieng' mokwongo ma ji bire kot te, jok ma odonjo gi jok modonjnegi gi jok man gi interest e case ni endi.
mondo gibed piny mondo giwinjre ni koro kes ni endi koro idhi winje nade. Judges kotelde gi Chief Justice Martha Koome bende modhi wuoyo ng'eny ne kiny nokwongo luong jogo te mopenjgi ni petitions gin petitions 9 moko chal moko ok chal, gin weche mage muneno ni gin weche ma koro judges onego o focus on mondo ng'i motegno, iluongo ni contested issues. Kaluwore ni moko kuom buche mochwal e doho chal, kendo doho bende nyalo bedo gi pek mar winjo bura moro ka moro. Doho biro nyiso jobura ni gibiro nywando buche machal mondo winj kaka bura achiel. Doho bende biro yango bura ma winjo mipek, kendo ene ma ibiro miye thuolo mokwongo, kama moko biro luwe. Bang' joma nodonjo kaachiel kod manodonjnegi yango kwetho kinde bura mabiro dhi chung'negi e doho, kod kaluwore kod ndalo manok ma doho nigo mar chiwo dwoko ne oganda jo Kenya ewi dwoko mar ombulu mar jatend piny, bende giduto gibiro yudo thuolo mar loso e doho. Nyaka bende court, Supreme Court winjre gi parties ni lawyers ma gima dhi wuoyo. Azimio nyalo wacho ni wan wadwaro lawyers 3 kende mugo, jomodong' to timo gima kesi case management gikonyo lawyers gindi. Koro winjre ni lead petition lawyers di ma wuoyo. Ng'eny ne gibiro wacho ni lawyers 3 kende kata 4. Aeto respondents be nyaka mi machal. Kimiyo jo Azimio lawyers 4 mawuoyo, to joka kade be nyalo amua ni wambe wadwaro ni lawyers 3 kata 4 mawuoyo. Aeto jomodong' gindi man gi petitions ma koro awacho ni nyithi petition maduong'gi koro nyalo bedo gi lawyer achiel. Ere kaka ibiro pog thuolo mar twero wach ne okinde ma mino wach e doho? Ngod buko ne wan gi ndalo 2 mwanyalo miyo kachakore saa 3 nyaka saa 11. Koro kwasemiyo jomotelo gindi dakika seche 3 seche 4 to koro jomodong' nyaka koro pogo moro nongo saa 1 mondo 30, nikech gik ma gidwa wacho gi teto bro nongo sewachi, nikech chutho to ng'eny gik mondo bed dhi e court sando osedhi e court. Koro en mana highlighting mathin mano gima kijo temo iluongo time allocation mwang'e ni petition ni winje to rumo karang'o. Kata obedo ni chik oyiene doho mamalo mogik chako winjo bura odiechieng' onogo ma itimo e romo mokwongo, joyal buche mag doho no pod ni kod thuolo mar ng'ado mondo gichak bura odiechieng' makinyne. E kinde romo mokwongo doho nyalo yie ni jobura mondo mi omed neno kokalo e andika. Joyal buche biro keto chike ma jobura nyaka lurego e kinde mag bura, ka bende gibiro neno ni neno chwal e yo maler kendo mawinjore e yo mayot e kind mamoko. Kaka ndalo medo ng'adore motelo ne tarik 5 dwe mar 9 ma doho winjo ng'adie wach kotenore kod ombui jatend piny. Joyal buche koro tich ni e lwetgi mar miyo jo Kenya dwoko ewi gino madibed ni ne otimore e kinde yiero. Kopogore gi mano, eni jatij jotije ma pacho ka Joseph Kinyua ochalo kuong'ruok mare e doho maduong' mogik bang' jakom mar duol matayo yiero e pacho ka IEBC Wafula Chebukati lieko ni Kinyua gi komiti machiwo paro e wi weche mag arita kwe pacho ka ne oluongo bura ka gidwaro rocho dwoko mar yiero e kom jatend piny Kenya. Kinyua odagi muumo ye piny ni mano ne ok en agenda mar romono. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. E kuong'ruok manogo e kogno gi jagoro mongirore apis jatend piny Kenya Kennedy Kihara kod jatend jotije ma pacho ka Joseph Kinyua, duol mochung' ne weche mag arita ma pacho ka National Security Advisory Council wacho ni kit romo mane gibedogo gi jakom IEBC Wafula Chebukati ne en maneno ni arita obedo makare kinde mane oganda jo Kenya rito lendo maduoko mar laro kom matend piny Kenya. Kihara wacho ni tarik 15 dwe mar 8 higani notelo ne jodito mopogore ma pacho ka kama oting'o jatend obila Hilary Mutyambai, Kennedy Ogeto kod Francis Ogola e romo mane gibedogo e kar kwano ombulu ma Bomas bang' chich gi kit chenro mane duol mar IEBC chiwo godo duoko mar tend piny Kenya. Chenro ma wacho ni koro ne yware mokalo kata obedo ni chike ma pacho ka omiyo IEBC ndalo 7 mar chiwo duoko go. Kinyua omedo ni tudruok gi Wafula Chebukati nobedo matek mokalo bang' temo chopo ire. Wach mano omiyo giwuok ng'any ma dhi rado kode kar bago romo ma Bomas mondo mi gigol pachgi e weche mane gichichgo. Bende owacho ni duol marango weche mag arita ni kod tich maneno ni oganda jo Kenya obedo kod kwe kendo ni arita kwe obedo makare e kinde go mag yiero, kendo ni mae thorro mar wach mane gidhi goyo mbaka gi jakom IEBC Wafula Chebukati. Kinyua lero ni rocho chenro magolo duoko go ne ok en achiel kuom agenda mane gidhi go mbaka, kokwero wach ma Chebukati lieko ni jotelogo ne dwaro duol mar IEBC oyiengre nyakonchiel kendo oland duoko go ataro madwacho ganda jo Kenya.
E romo maggi, Kinyua wacho ni ne giwinjo luoro mar IEBC e weche mag arita kwe kendo sirikal noketo kenge motegno mag neno ni obila oketi morome e gwenge ma pachoka kendo jo siasa mondo mi oket johera maggi kod horuok. Jo Kenya koro rito ng'e adiera mar wach e doho mamalo mogik ma pachoka ma dhi kolo ineno ma opedhi nyime e wi kaka weche nobedo e yiero mokalo. Kopogre gi mano, eni jotend din mawuok e riwruok margi okwayo oganda jo Kenya mondo nyakwe e kinde mabura mochwal e nyim doho mamalo mogik ibiro bed ka iwinjo. Gikwayo horuok e kinde no duto ka giyie ng'eto ma doho biro yango. Gikwayo jong'ad buche e doho no mondo ogol ng'eto maratiro. It is our prayer and confidence that truth will prevail and justice will be done and be seen to be done at the Supreme Court. On our part as religious leaders, we urge every Kenyan, regardless of their political affiliation, to accept the ruling of the Supreme Court as the position of justice. It is Kenya that will have won either way. We commend the residents of the counties, constituencies, and wards who are participating in electing their leaders today following the earlier postponement. We call upon the residents of these areas to exercise their democratic right and to do so peacefully. Kopogre gi manya kora mgejuanga tiri nyake weche matimre e boma ma Nairobi. Wayudo ni gavana ma Nairobi Johnson Sakaja omedo golo singo mag ne jodak ma Nairobi kod jotije mag county no e odiochienge mokwongo mar tich. Sakaja ne owacho ni jotije mag county biro bedo kod aluora maber mag tich. Weche mag tuke ibiro jiw ka tije bende ibiro mana mi jogo man kod lony. Edwin Okoth leronwa moko kuom singogo kod kama moko machal kod weyo apiko duto mane omaki ni ne oyudo ng'ikruok. Amjambo. Kane oromo kod jotije mag county ma Nairobi odiochienge mokwongo City Hall, Sakaja ne ogolo singo modhuro kaka bero ne jotije go aluora margi mar tich, chulo sare wang' sa, e kind singo mamoko manomoro jotije manomondo. Winjo wach koa kuom jatend county manyien no. Kuna deni ya NHIF, NSSF, kuna deni ya SACCO, kuna madeni ya LAP Fund, LAP Trust. That diversion is criminal because that is money you have worked for. We will endeavor and make sure you are paid every month in gross on the 30th. Sakaja bende ne osingo na jotije ni biro med gi lemo kaluwore kod tiegruok megi kendo onge jok ma ibiro ndiki ma okel gi josiasa ka gionge kod tiegruok madwarore. Hatutapatia watu kazi ambayo sio kazi yao. We will professionalize this city hall and the county government. Hata kama mtu ni mtu wangu aingie ile line yake. Yes. Hawezi kama mtu anakuja hata anakuwa juu yako na wewe ndio umesomea hiyo maneno yote na wewe ndio uko na experience. I will not do that. In fact, I've told people, watu saizi unajua wanatafuta wao wanataka kuwa chief officer CC. Told them these positions are not political rewards, they are assignments and tasks. If you don't fit the bill, hapana. E chik mare mokwongo mani geno ni nyalo mulo jopiny. So I want to say all of those impounded bikes to be released immediately back to their owners. If we have taken them to court, we need to withdraw. Kama unajua ni kitu ndogo, hiyo bike ukiweka weekend mzima ama wiki moja, where do you expect that person to earn a living from? So we will penalize those who go against the law, but let us not. Unajua unaweza piga uwe. Huo mtu ana mali pengine, but we are starting from a fresh slate. Kata kamano, jo apiko mabende ne osingnegi ni biro wenegi kama gikawo kendo giloro e jowuoth e okang' mokwongo ma duoko gi ayanga e chuny boma. Ne ok oyudo ler moro amora e wi we apiko megi manomaki. Ok waneno ko owegi koro be pod wawuoro ni to ka en jatelo to golo oda ang'o momiyo jok matindo ma pod fuato bang'e go ma wacho ni ok ginyal timo nang'o ni gimbe pok giyudo oda to oda nosewuok koro wakia ni en sirikal machal nade mar county ma ja county kosewuoyo to ang'o momiyo pok gimiyo pikipiki nyaka sani. But jowa osedhi kucha nyisowa ni onge oda moro amora ma giseyudo mondo mi gikaw pikipiki ni.
makata sani biro chuno wane mondo wadhi town wawinj ni tang'o matimore, ang'o momiyo ok nyal pikipiki ni ok nyal wuok, kose ne Sakaja owacho mana kisiasa. Kuonde mane igeno ni apiko mane omaki dhi chak we thuolo ne oling', kendo jotend kaunti ne oramo ni pok giyudo chik makamana yanga. Geno koro en mana ni Sakaja biro keto e tim singo makelo geno ne jo apiko mane oma mwandugi, makoro yutogi oserochore nyaka ne magi apiko kaluwore kod ketho mopogore opogore. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mgajuang powuok e boma ma Nairobi atiri nyaka e kaunti ma Migori ahinya e kar chung' od bura Masuna East. Kamodo ni jo od bura Masuna East Junet Mohamed osebedo kolala e wang' oganda jo Kenya ahinya to bang' lendo mar duoko mar laro kom tend piny Kenya. Ka humbe bende koro ok winjre. Penjo maduong' ma oganda koro medo penjore en ni to ja od bura Masuna East Junet Mohamed ni kure. Nen jatelo mane thoro teno jalar kom tend piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga e campaigns mage mag serombulu e konde mag piny Kenya ka bende no thoro bede ong'ala manyime rombego mag siasa. Kata kamano, bang' lendo maduoko mar tend piny Kenya, nenre lela ni jaod bura Masuna East no ma bende en jata chenro mag campaigns mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance Junet Mohamed olale wang' thoth oganda. Penjo sebedo mathoth ewi onge ma Junet kendo kuonde mbui bende penjo makamago dhi e nyime. Jodake kar chung' od bura Masuna East e kaunti ma Migori ogolo pachgi ewi onge ma jaod bura no e wang' oganda ka giwacho ni nyaka ne land duoko mar tend piny Kenya pok owinj duonde. Bungu anche wuo mang'eny kendo nyocha en gi baba bampa to bampa nyaka gi sani pok wanene nyaka ne yier. Koro kaka to tuo wapenjore penya ka jopiny kuma entie owuo gane mondo josuna East ong'ene bunge wane kuma chalo nade. Junet osechungi baba kumora mora in and out be ok onyal ndhogo baba whatsoever kaka ji wacho no nikech embende nitiere kumora ngo chope baba be nitie kumora ngo chope koro gimora mora nitiere mpangolio ya kutosha kendo makare. Nyaka nyocha tieki yero to ng'ato ka ng'ato nobedo gi stress mopogore nikech kwano kaka ng'ani ne dwaro mipiche ok olore kaka ng'ani be ne dwaro. Koro pod waweyo ni wagamuya ka pod wane Supreme Court kaeto waluora ne gima koto wacho wabiro yiego kaeto waungana kaka jo Kenya. Oganda jo Kenya manie mbui bende osebedo kagolo pachgi kotenre kod lale wang' oganda ma Junet Mohamed ka koro osenyiedhore lela ni gin bende gidwaro duoko kotenre kod wachni ni mar ma ok en kit jatelo no. Ramogi TV no temo yotol ne jatelo no kokalo kuom namba mare mar simbo ong'we yamo, kata kamano simbe ma osebedo komako koro ywaka ka onge ng'ama mako. Oganda koro humnono gi lal mar Junet Mohamed ka giduto gigeno ni en kare kata obedo ni olal e wang' oganda kamano. Nyakwara mgajuang ka pod wan mane kaunti ma Migori NMCs moyiere kaunti ma Migori wacho ni gibiro yiero speaker ma ong'eyo tije kendo manyalo tayo od bura no maonge koko. Kaka George Jumalero nyaka sani jiburo senyiso gombo mar kawo lemono mar speaker e kaunti ma Migori. Tarik 9 dwe mar 8 mar higani, oganda e kaunti ma Migori ne ogoyo ombulu kendo ne oyiero MCs 40 e ward duto 40 e kaunti ma Migori. Kuom MCS gi mano yie, dumbro mar ODM nodo MCS 25 kamano ma UDA nodo MC achiel kende. Kombe mag MCS modondo koro dhi e duond buch mamoko kod jogo eko obedo nochung' maonge duond bura mora. MCS go mago moyier kaachiel kod mago ma idhi wal koro rito chamo muma, ka bende bang' chamo muma tich maduong' bende koni e nyimgi en yiero speaker. Amor gi duoko mano ayudo piny ka mar County Assembly nikech en duoko motegno ma oduoko kaka koro wan jo Azimio manyiso ni wang' ni wadhi yudo yot nikech wang' ni wadhi tiyo kaka party ka malo nyaka piny. Omiyo tij speaker an gadiera ni dhi bedo tich ma koro dhi ng'iyo ji duto te mok en speaker matiyo ne governor. Kech wadhi yudo speaker madhi ng'iyo interest wadwaro speaker mang'iyo interest mar MCAs kaluwore kaka tich onego bed ni tiyore makare moko tiya gi wiye nikech wan gi chike ma onego bed ni luwo. Akwaya MCS magwa kaluwore gi speaker ma sani wadhi yiero. Giyier speaker maber ma at least nigi qualification of leadership.
and also a speaker manyalo riwo oganda. Komni mar spika en Manuel Mos biro kod piem mapek e kinde mokalo. Ka bende osebedo komno, mabende koro liet kata ne jogo ma obetie. Assembly manyokalo nosebedo gi koko nikech ng'eny gik mane timore ne ng'ama nobedo kaka spika nok oluoro chik. Wang' ni kik wane Migori ma wasebedo kwaneno all along ka koko nitie each and every time. This time round, kalure gi jomo yier, we believe 100% we are going to deliver to our people. Kata beni MCS makoro goyo mbulu kendo yiero spika en komno madwaro mar gavana kod kadumbu nyopogore opoge mag siasa bende osene nikech gombo margi mondo ajenda margi koro tim yono makare e od burano. En ni to ere kaka odhi tiyo gi gavana nikech ma koro ng'eni kaka sirikand Migori en sirikand Azimio kata sirikand ODM. Ere kaka odhi tiyo gi party. Omiyo gik moko adego koseng'i gi kaka otiyo gi gavana, an gadiera ni kwadhi yiero ng'at ma biro kelo konyruok e Migori. E kinde mar higni 5 mokalo, boni ma Migori ok osebedo kod kwe nikech ywaruok ma otende kod telo to inye komno mar spika ka bende kwayo mar oganda kata gombo margi en ni kinde mar higni 5 mabiro kwe koro bedi e od burani. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mano jo Juma erokamano ahinya kuom lupot makamano. Kwadhi nyime ni josiasa oyudore kama dinya e lwet bad migao matayo ler mar aluora NEMA kod duol mar IBC makoro dwaro ni ogol oko posters kod pichni mag siasa mane gibawe kor udi kod sirni mag sitima. Manen kaluore gi dwaro mar chik mana kaka Walter Nyambaga leronwa. Kaka chike mag yiero kod mago motenore kod ler mar aluora obet, josiasa oyudore matek e lwet NEMA kod duol mar IBC makoro dwaro ni mondo posters kod tipo mag jochung' wany oko duto kuonde mane omuongie. E kindeno, to josiasa moko ywak ni golo oko postago muonyo omenda kuomgi ka gilero ni ne gitiyo kod omenda mathoth e ketogi. Keto posters nokawa over 250,000. Ok apar ka botiyo gi cost mar golo gigo nikech ka keto posters kende nokawa over 250,000. Golo gi kuonde kande nyiso ni ka antiere kod 6 wards mana keto gie kendo nyaka kaw ward ka ward nyaka ket ng'ato gi pikipiki madhi golo gi. Gi pacha okane gima posters timo kendo e town. Oromo gigi ogol oko mondo town obed maler. Ja od bura ma wendo Walter Wino mana kaka jochung' mamoko mawuok Kaluo siro wach golo oko postago kata obedo ni ting' mar golo postago e kelo pek kendo dang'o chuny jok mane apgi oko neno. Koro gigi onego bed ni gologi mapiyo kaka nyalore gi joma noketogi nikech thuolo mar campaign kata thuolo mar landruok no kata nyisruok ne jopiny koro oserumo. Nitie pichni gi bende paronwa weche mang'eny ma samoro ok wadwa noparnwa. Samoro paro ni ng'at mane ok idwa gone kura to pichane ni kanyo. Samoro paro ni ng'ati mane oseloyo mutiekorugo omiyo wagolgi mapiyo kaka ne waketogi. An asechako golo meka mana keto. Mana kaka nobedo gi chuny maler dhi e yiero nikech seche midhi e yiero nitiere loch to gi locho. Koloi to tinga musiki doga ng'owa idogo pachi. Josiasa go wacho ni ndalo 30 chuok lodho oko postago e yor keto ler kaka NEMA dwaro. Garama mana keto go posters ng'eny sana matoke yuro ne tok ka mbulo serumo ok yud kendo pesa mapiyo michake kawo go vijende magolo posters wagombo ni kaber to gigi onego miwa thuolo malach kaka ndalo kata dweche adek kech gikuonde mane waketo gi be ok wane gima giketho ahinya. Ndalo 30 miwa ni mondo wagol gigo aneno ni oromo kabisa kendo ng'eny kech en kaka an nyalo kawo mandala 1-2 mondo awuog gi yawuoyi manyocha konya mondo wagol gigo te. Budget modhi kawo ok ng'eny kech ing'e ni kanyocha watiyo nok wati ni watiekore gi joma ne miwa lwedo. Thuolo mar campaign kata thuolo mar landruok no kata nyisruok ne jopiny koro oserumo. Sani koro nego bed ni ng'ato ka ng'ato dhi mbele gi ngimane. Ka en jaduka kuma nikete, ka en wuon ot kuma nikete, onego bed ni golo picha ni e ode kata gige ni e ode mondo koro us gimo nyalo uso. Onyalo lando kata ode no koro lande omo kata sabun moro amora kata mochiedo. Ok pod oket picha ni kuro to nise loyo kata nise lware ombulu. Omiyo akwayo joma noketogi ni mondo golgi agola mapiyo kaka nyalore. NEMA dwaro neno lere bombe ka jodak e counties ma Nairobi,
Kisumu, Siaya, Migori kod Homa Bay e kind counties mamoko osegolo ng'ur ni postago chido negi alwora. Mokwongo gigo chido nwa town. Kaber wuon nego sani gichaka kane giketo ga joma gichulo to bawo nigi gigo gichak gikel jomoko chul owal gigo mondo town odong kaler. Jok mono bawo posters na no bawo gi for free. Como timo dano kulo gere nyo chako wuok ba ugolo posters go kendegi. Mana kaka jawadwa wacho ni abeyo ka gomb neno gir MDG kata nyinga kamora mora. Koro adwa organize monda neno golgi kamora mora manyo ketgie. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Nyakoro mag joang kineno TV bende neno weche matuch gisani. Weche mabende koro donjonwa gisani en ni Moses Kuria. Bende gisani koro doho mamalo mogik e pacho ka osewito oko ng'ur mabende nodonjo ne godo kweth mar Azimio doho maduong' mogik. Ka be nyalo paro ni Moses Kuria nadwaro mar mondo mi Raila Odinga kanyakla kod kweth mare owito oko bura mabende nagidonjo godo e doho. Mano mawito, mano mabende Moses Kuria naseyo kweth mano mar Raila Odinga nin mar mondo mi owit bura makamane doho kaluwore gi tulo mabende nokel kod moko kuom jokanyo mawuok e kweth mar Azimio. Nyaka sani weche mabende koro donjo kendo tuch e TV kanyo en ni doho maduong' mogik bende gisani osethicho oko bura mabende nochwala gi Moses Kuria, ng'ur mabende nochwalo ayanga e doho. Mage mamwoch gisani wabiro bedo kwa mi gik moko duto te mabende timore e doho maduong' mogik odiochieng' makawuono. Kopogore gi mano wadonja ni weche mag somo kama wayudo ni jonyuol man kod nyithindo e grade mar 6 okwa mondo ti kod kinde mano medgi kod migawo mar somo mondo giyier skunde mag junior secondary mowinjore kod nyithindgi go. Mane oyang kod jatend migawo mar somo mane loso e kinde rango gedo mag kilese CBC e skunde nyiri man Nile Road mantiere Buore, Nairobi. Some parents don't follow the guideline. You find the child selects Kenya High School, Kenya High School, Kenya High School, and like that. So, and they don't select anything else. For those children in private primary schools, which are excellent, we would want to encourage the children, the parents, to keep them there for the next 3 years, so that the mad rush to the top schools in the country is not there. If you know that you have no money to pay for feeding and boarding, choose any day school. And the government of the Republic of Kenya, currently led by Uhuru Muigai Kenyatta, His Excellency, will ensure that you have your rights there. Every child is protected. Nyakora mga joang kopogre gi magro bende atiere weche mamoko mano moluorore kod weche mabende nitiere e doho maduong' mogik mapachoka. Kamodo ni jopuonje ariyo mag skund primary mar Nyamnini e kaunti ma Siaya ne ochwale e doho ne ketho mar rodho marach japuonjre moro mar skund no dwe mokalo. Polo Sogo kod Maureen Otieno ne okwedo ketho makamano e nyim jayal bura mar doho ma Siaya Lester Simiyu. Ne otergi e remand ka girito ng'eyo ka bende doho dhi weyogi gi rambuna kata oyo. So I order the state agents to object to the bond of the accused person, that the state does comply with the law by putting up an affidavit in objection to bond, and the same be served on the accused persons within 24 hours of right now. Bond application will be added tomorrow, the 30th of September at 10 a.m. But within 24 hours, that affidavit will be served with them so that when they come to court, they have known the reasons. And then we can go through their bail application and we go through the reasons by the prosecution, and then we render a ruling on the bond of the accused. Nyakoro mga joang ko ke county ma Siaya duki nyake county ma Nairobi. Kama udo ni bad migawo mochung' ne choko osuru KRA koro biro golo oko e choko osuru ne county ma Nairobi bang county no bedo kod lokruok e telo. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja koro wacho ni jotije county no ema biro choko omenda mag Nairobi e okang' mano wacho ni duoko tend county e lwet jopiny ka bende KRA ne ochoko osuru ne county ma Nairobi chakore chieng' tarik 16 mar dwe
mar adek higa mar 2020 kama choko ne omedre kod atamalo 25 e dweche 6 mokwongo higano nyaka siling bilion 3.9. Mambo ya KRA na NMS imeisha. Hiyo ndio nguvu ya uongozi imerudi kwa wananchi. Tuko pamoja, because devolution is the biggest gift this country has under our constitution. The people of Nairobi deserve true devolution. So the power is back to the people. So over the next few days kuna ile harmonization tunafanya, kila kitu iko huko inarudi hapa. Tuko pamoja. Tutazungumza na watu wetu vizuri, watalipa ushuru. And I know if we double our efforts yourselves, if you double the efforts, I'm telling you, our revenue will go up to 20 billion. Nyakora Mugajuangi wach makamano bende makilo wae giko mar weche manyien okinyi makawuono par ni chenro pode iye lach adhi kao yo matin. Katika mano mabiro mana kaka pile en nonro mar gazet. Okinyi makawuono nonro mar gazet dhi bed kitayo kod Joyce kod Cleophas Oluoch. Kik dhi mabor. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Kum dag mor, ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, sapaga chelo dhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saparo dhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mana Ramogi TV. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Kum dag mor, ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, sapaga chelo dhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saparo dhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien chon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile kik bai kata matin.
Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya Thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV.